Moko anadak kenda ni single mother. Abiro ni mondo amany mondo nyathino yud kaka dichi mondo kik odhi okwal kama chielo. Jodak kod jopuonjre e gwenge ma Thogoto e kachung'on bura ma Kikuyu e kaunti ma Kiambu ywago rochruok mar arita ma koro weyo ngima jodak ma kono e kama ng'aw. Jodago wacho ni wige 2 mosekalo arita osebedo karach mokalo ka jonjore mecho gi thuon ka nyaka sani jopuonjre moingo 6 kod jopuonj mbalariany ma Nairobi bade ma Kikuyu osewe kod adhonde mag pala. Jodago koro dwaro ni mondo mi luoro mathoth manie wi alworano ero mondo tieki, ka giwacho ni mbalarianyno bade ma Kikuyu gi sani ok owinjore oketi arita. Jodak kod jopuonj bende okwayo sirikal mondo jiw arita ma Thogoto mondo mi gidhi nyime kod somgi makare kendo dak e gwengego bende odoge wang'e. Itusaidie kwa sababu inasemekana hawakuwa watoto wawili, they were more, so only 2 wameshikwa na wengine bado hawajashikwa. Kwa hivyo naomba mkono wa serikali ukaweza kuwafikia, maana sisi tumepoteza sana kama familia, mtoto mdogo, mtoto mchanga mwenye alikuwa na maono yake. Omiwa ritakwe makare, especially Kikuyu ka nyithindo ichuo gi pala, moko imayo simbe, omiyo kata class koro ok wanyal dhi gi peace nikech our security is compromised, and kata bedo ni nwabiro kamar somo to koro kata class no ok wanyal dhi nikech kiwuok oko in gi the fear ni idhi negi, in gi the fear ni idhi chuoi pala, and in gi the fear ni giri more dhi kaw. Sani wan kaka comrade ma University of Nairobi osemiwa memo ni classes wadhi timo online. Kuom adier tek nikech kata samoro pesa data no kende onge. Gi mar ariyo wan nyaka gi joma timo kwano. Ere kaka japuonj puonjo kwano online yawa dibedo matek. Koro gisani wakwayo mana sirkal obed kodwa kaachiel mondo arita kwe maka obed makare. Erokamano nyakwara Mogi, mago e weche manyien mag migago mane waiko ni odiochieng' eri mar Eid al-Fitr ne jowetewa ma Jo-Islam. Beduru gi odiochieng' maber mar Eid al-Fitr. Oritu masani nyinga Milton